Ji mathoth nohinyore bang' lweny muoch e kind kweth ariyo e wi gedo mar chiro moro e boma ma Thika. Jogo masiro lwedo jaod bura ma Thika Alice Ng'ang'a kod jogo masiro MCA ma Kameno Ward Peter Mburu ne ogore e wi gedo mar chiro ma Kiganjo e kaunti matin mar Kameno. Ng'ang'a manotelo ne jood bura kamoting'o jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah, jaod bura ma Gatundu South Gabriel Kang'ombe, Elijah Joroge, jaod bura ma Gatundu North gi MCA Mangoliba Jakim Njama e nyasi mar chako chiro mar Kiganjo ne omedo wacho ni piny owacho keto tenge omenda maromo $55 e gedo mar chiro no. Jaod bura no nowacho ni gedo no en achiel kuom singo ma jatend piny ne omiyo jo Kiganjo kendo ni okwedo tend kaunti ma Kiambu kotelne kod gavana Kimani Wamatangi kuom temo rocho chenro no. Tulikuwa naye hapa wakati wa kampeni kwenye ile nyumba, na tulimchagua usiku kama saa 6 usiku tulikuwa hapa na tuongelesha. Hata ni ajabu, unaona hawa watu walikuwa pamoja, alafu sasa unaona badala atufanyie kazi wanaanza kugombana kupika gavana. Na ni mtu tungengojea afanye kazi, tufike miaka hiyo ya 5 tutamjaji huko mbele. Akisikia soko inajengwa na serikali kuu, national government, ajue sio yeye anajengewa soko, ni hawa mama mboga na watu wenye wanachomeka na jua wanajengewa, na hakuna mtu anashindana na yeye. Asijaribu kushindana na William Ruto. Kama William Ruto amesema anajenga soko hapa Kiganjo na Madaraka na Ngoigwa, yeye pia aende huko chini kule kule.